do justice to all in accordance with the Constitution. Governors mane oyiere counties prangwen kod abich kod jolupgi ochamo muma kawuono ka gidonjo e apisi ayanga tok yiero mahigani. It is unfortunate that as the political class are being sworn in and celebrating the works of our hearts, we are going to the grave to bury our own. Apisas mag IBC mochungne yiero e kuonde od bura obago ng'anyo mamuol ka gikwayo arita makare. En wach ma onge kore kod atache ka inyalo nwang'o ka jonjore donjo chakre gimoro saa 2:30 motieno to gitiyo tij njore gi maber nyaka gimoro saa 11 okinyi ka giwuok gi a. Obila ma Siaya tima pedha ne achije ang'wen mawachore ni nyomonjo monego miyo moro ma jahigni 55 e gweng' ma Ugunja. Machiegni nyaka Ramogi par ni nyalo chwalo note mari e namba manari 36000 kabende wachako chenro maro imore nyinga Simfroz Okinda. Inga Uchengi Manuel, jalo kumarwa en Winnie Adoyo. Ogai marazimio la umoja One Kenya Alliance Raila Odinga koro kwero weche moko maliekore ni osebedo ka ochuno do mamalo mogik mayande gichwalo e bura ni mondo ng'adi bura margi e yo madeo jo Azimio. Odinga ne olero ni doho mathurkani kod ratiro gi thuolo mar tiyo tije maonge achuna moramora kata buok. Odinga medo seyo jatend piny Kenya moyier William Ruto ko Odinga ne owacho magi Siaya e par gavana manyien ma James Orengo kuma bende ne omiye puoch gi pak kuom yudo thuolo mar telo ne kaunti no. Tumesiatisha mahakama. Nilisema ni yale ambayo tumeomba katika petition yetu. Kama tunataka mahakama ikiona ukweli ambayo tutaonyesha ya kwamba tumeshinda, ikubali kututeua sisi kama sisi washindi. Sijaongea juu ya mambo mengine juu ya hiyo kesi yetu. Manake mimi mwenyewe najua sana, mimi mtu sababu siwezi kuongea juu ya kesi ambayo iko mbele mahakama. Hapana. Kuna mwingine anasema huku leo atio sisi tutaona vile tutaweza kupunguza gharama ili tuweze kutoa huduma kwa wananchi na kadhalika. Nasema hapana. Shida ya Kenya sio mambo ya gharama. Shida ya Kenya ni mambo ya ufisadi. Wewe mwenyewe ufisadi unajulikana, wewe mpaka unaiba kura uchaguzi, umeshindwa na wewe unaiba. Sasa wewe unaanza kuongoza namna gani? Kawadhi nyimeni gavana manyien mar Homa Bay Gladys Wanga ochamo muma mar apisi kaka gavana mar ariyo e kaunti no ka osingo tieko chenro te mag dongruok mane ochaki to ok otieki gi gavana makoro wuok e apisi Cyprian Awiti. Wanga eni gavana mokwongo mamiyo alwora ma Nyanza makoro donje apisi ka achiel kod jalupne Joseph Oyugi Magwanga. Jalup Raila Odinga e kweth mar Azimio One Kenya Alliance Martha Karua ne oyuoro nyasi no kaka Alia Beach lero. Gladys Atieno Nyasuna Wanga, having been elected as governor of Homa Bay County. Gladys Wanga koro bedo gavana mokwongo mamiyo e gwenge mag Nyanza kod Imbo mar piny Kenya bang' kane ochamo muma mar apisi kaachiel kod jalupne Joseph Oyugi Magwanga ka koro gikawo telo mar kaunti kuom gavana Cyprian Awiti kod jalupne Hamilton Orata ma osetayo kaunti kuom higni 10. Wanga kod jalupne ne ochamo muma mar apisi e alap tuke ma Homa Bay, nyasi mane otelie gi jang'ad buche doho Lady Justice Asena Thongeri. I, Joseph Oyugi Magwanga, do swear that I shall always truly, diligently serve the people and the Republic of Kenya. Okoni piny owacho mare biro tiyo kalore kod manifesto mane ochiwo ne jopiny e kinde mane otimo campaign kod bende kedo adwa tenga gi mibadhi e county. We should reorganize the government in line with manifesto presented to people. I engage as our intention to invite into government men and women of high integrity, committed to service delivery, and those who are ready to pass radical changes and rapid development for our people. We will know our staff.
We will reward the work hard. We will promote honesty and hard work. And on the same, we will ruthlessly just work. Gavana Wanga bino singo biro tieko chenro te mag dongruok mane ochaki to kotieki kod gavana Wete makoro ne osewuok e apisi ka bino kwayo jogo eko mane gilerogo mondo onywake lwedo ka giweyo sigu mag siasa mane nie kindgi e thuolo mag campaign. To our three competitors, Dr. Evans Kidero, Makram, Budi, you put a good fight in this election. It is my humble to you to join us in building and developing our great country. I would like to state here today that I become governor of those who get no Indua and those who are in manyien and those who are in every other corner. I am the governor of every person in Homa Bay County. Nyasi makamano bende no yuore kod jotelo mopogore mane okone gin gi chir ni gavana Wanga biro chopo singo te mag dongruok manomiyo jopiny e kinde manotimo campaign. She has outlined the challenges, the opportunities, and I know that working on the foundation that Governor Witi built, she is going to take Homa Bay to great heights. It would be remiss if I failed to mention that Nyanza, the region of Nyanza, is a pioneer in electing women. I want to stand here today as the former governor of this county, Governor Emeritus, Governor Emeritus, to congratulate my great friend, a very hard-working lady, a very focused lady, a very level-headed lady, and a very, very well-connected lady, Mama Gladys Wanga. Bang chamo muma mar apisi kaka gavana mar e county ma Homa Bay, Gavana Gladys Wanga koro loso historia maduong' kaka miyo mokwongo bedo gavana e gwenge mag Nyanza kod Imbo mar piny Kenya. Tich makoro en go en chopo singo mag dongruok manomiyo jodak e county ma Homa Bay kinde manodhi nyime kod chenro mar campaign mare. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano Ali Abich kuom report ma ler kamano kobire county ma Nairobi. Johnson Sakaja chamo maka gavana manyien mar county ma Nairobi kendo singo mar kelo lokruok ne jodak e county no. E nyasi mane obagi e kar romo ma KICC, jatelo mochung' ne chenro mag county ma Nairobi NMS manomeja Janer Mohamed Badi osingo mar duoko tije duto mag NMS ne piny owacho manyien mar county ma Nairobi. Chris Owino oluwo nyasi no kendo losonwa report machal gi mae. Johnson Arthur Sakaja, gavana manyien mar county ma Nairobi, omolo e kar romo mar KICC kar saa 4:30 onyango. Tupe yake nzuri, maisha matamu, barabara zetu zinyoke, waone mfalme ni mana kaka KICC en kar romo man kod historia e pacho kae. Johnson Sakaja bende ochopo mar keto nyinge e historia mar county ma Nairobi kuom bedo gavana margi mar 4. I, Sakaja Arthur Johnson, do swear. E nyasi mane oyuorie kod jatend piny moyier William Ruto, Sakaja ochako twak mare kuom puoyo jotelo mag county machon kuom keto mise mag piny owacho mar county no. From the first mayor of Nairobi, Charles Rubia, to the last mayor, George Aladwa, from the first governor under this constitution, Governor Evans Kidero, to Governor Mike Sonko Mbuvi, Governor Ann Kananu, my sister who is here, as well as Major General Badi of the NMS, thank you. And thank you to all the others who have faithfully served this county. Jodak ma Nairobi bende oido puoch mogundho kowuok kuom gavana margi manyien kuom nyayo kwe kod achiel e kinde mag campaigns. We maintained respect for each other, which is the true definition of peace. You voted across party lines, across tribal lines, beyond that divide, and we showed this country what the people of Nairobi are truly made of. Sakaja osingo mar tiyo ne jodak duto mai county ma Nairobi ma onge ng'iyo chung' margi mar siasa ka olero ni chandruok mar oganda jo Kenya chal. It is a commitment we are making, not just to those who voted for us, or even those who voted at all, but to every single citizen of this county. We have confidence in you, we are proud of you, and we know the great city of Nairobi has the best
that it can get in terms of governor. I also will be available to consult. You know the commitments we already made to the people of Nairobi with respect to market infrastructure, the commitments we have made in matters collection and management of garbage. Ne osingo mar tieko chenro mar muko ute jodak ma Nairobi kinde ka kinde, chung kod jo ohala mag chumbu, bero sekta mar thieth, miyo jopiny pi maler, kaachiel gi gero ute manyangafu e nengo moyweyo. That the days of leaving your house and coming back in the evening to find a demolished structure are over in the county of Nairobi. Ka oloso e kindeno, Director maduong' mar NMS Major General Badi osingo mar duoko tije duto mag NMS ne sirikal mar Nairobi. Governor mawuok e telo Ann Kananu onyiso geno mare ni Johnson Sakaja dhi kelo lokruok e county ma Nairobi. He knows how to handle you people, and I believe leaving Nairobi to Sakaja, I know you're well taken care of. Bang telo ne county ma Nairobi kuom thuolo mar higni 5 kaka senator margi, Johnson Arthur Sakaja koro oloko tanga ka orwako wuor manyien mar governor. Sakaja osingo mar tiyo ne jodak duto ma county ma Nairobi ma ok odeo jogo mane okogone ombulu. Chris Owino, Ramogi TV, KICC, Nairobi. Kawadhi e county ma Migori, governor e county ma Migori Ochila Yako singo mar dhi nyime gi tije dongruok ma governor mawuok Okotho Bado nosechako e county no. Magi nowacho e nyasi ne mar chamo muma kaka George Juma miyo waler. Kar saa 5:17 mar okinyi, governor manyien mar county ma Migori Ochila Yako ne ochamo muma. Kabende bang'e kar saa 5:25 mar okinyi, jalupne Joseph Mairi bende ochamo muma e nyasi mane otele kod joyal buchi 2 ma oting'o Kiare kaachiel kod Dickson Onyango. Dr. Ochilo George Mbogo Ayako do swear that I shall always truly and diligently serve the people of the Republic of Kenya in the office of the Governor of Migori County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office, and that I shall do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya without fear, favor, affection or ill will. Bang' chamo muma, governor mawuok Okotho Bado ne ochiwo ne governor manyien ranyisi mag telo ma oting'o chike ma pacho kae, bendera mar county ma Migori kaachiel kod mamoko. Ochilo ne osingo ni oikore mar chopo singo duto mane okono oganda e county ma Migori e kindeno manotimo campaign. I want to commit that those promises were not made in vain. They were not just mere campaign promises to make you vote for us. I commit today. Governor mawuok Okotho Bado e nyasino ne owacho ni obiro siro governor manyien Ochila Yako. Kabende ne omulo gimomiyo nyaka sani osiro duond burano mar UDA. I want you to give the incoming team maximum support. Machelo machalo chunyika. Kenya ka jodalawa wane gimiluongo ni demokrasi. Koro an ane wing machielo cha, ine wing machielo. Koro wadhi wing no. Un bende. Kawuono no nyalo teru kana. Oye leo mopogore opogore e county ni ma Migori be nochopo nyasi machal kod mae kama ne gisingo ne gibiro tiyo kamoro achiel kod governor manyien e gero county ma Migori. Only pray to God to give you strength and wisdom to lead us to Canaan. Ochilo Yako koro chamo kaka governor no ma Migori kabende gima koro dong en ng'endo singo be ne oketo ne oganda e kinde mano timo campaign be koro dhi chopo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano George Juma wawuok Migori kawachomo nyaka county no ma Siaya kama governor ma Siaya James Orengo omedo kuom kaluwore kod duoko mag yiero mar tend piny Kenya ma kinde ka kinde thoro bedo kod ng'ikruok tok yiero e thurka. Orengo ne owacho magi kinde mane ochamo muma mar apis alap mar skund tiegruok mar KMTC Siaya, to kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, Orengo ne osingo chopo dwaro mag dongruok ne oganda e county no.
Elaf ma KMTC Siaya jang'ad buche Jackie Kamau nochopo sidha yanga James Orengo kod jalupne William Oduol kendo miyo gi thuolo mar tiyo ne jopiny kuom higni 5 mabiro. I, James Orengo, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. Orengo kata kamano nomedo ywak kalure kod kaka duol mar yiero e thuru ka IBC sobedo katayo yiero ahinya to mano mar telo maduong' mogik ma pacho ka. I want to tell the people of Siaya that as we look after the affairs of Siaya, we must make sure, even at the national level, that those who take their time to go and vote for a president of a choice, that your vote should not get lost. Counting in Kenya, we have a budget of 1 trillion, and people will find it easy to count 1 trillion. 1 trillion. But counting 14 million votes in Kenya has become very difficult. Governor Masia manyien gi jalupne sechego noluwo ni giikore mar tieko midhiero mag jopiny kendo neno ni kaunti ma Siaya oyudo dongruok mabiro kelo negi lokruok. It is work for us in order to deliver services to you. Jotelogo nomedo kwayo jopiny mondo omed bedo kod horuok e kinde ma doho mamalo mogik biro chako winjo buch Azimio la Umoja One Kenya Alliance mane pingo yiero kendo lendo mar William Ruto kaka jaloch e Compton piny Kenya. I pray to the people of Siaya, be calm. Justice is going to be done, and the person who was truly elected as the President of the Republic of Kenya will get justice at the end of the day. Nyasi mar chamo mumano no yore gi Senator Oburu Oginga ka achiel kod jodbura auchiel duto ma Siaya mano singo tiyo kanyakla gi Governor Orengo mar chwalo dongruok ne Siaya. Eric Owenga, Ramogi TV. Bang' doloche yiero, jod bura ne ondikore ayanga kendo tagi ewi chenro mag od bura motelo ne puotho margi. Ne giyangore kod aluora mar od bura ka bende nondgi makende ne okaw. Bende ginyiso moko kuom weche magigombo twakie ka gikawo apisi ayanga. Walter Nyambaga nigi ler. Bang' duol mar IBC nego nyinge jo od bura chape oboke ma pachoka. Jo od bura go ne molo moro bang' moro kendo chiwore kuleta pisas mane kaw nondo margi kendo keto e mbui mar od bura kendo giyudo tiegruok makende kaka od bura chalo kod chike matae. Kuom thuolo mokwongo, Linet Chepkorir mong'ere kaka Toto mane oyier kaka ja od bura mar kaunti ma Bomet ne odonje od bura. Ka sechego, Felix Oduor mong'ere kaka Jalang'o bende ne oyiere kar chung od bura ma Lang'ata bende ne en moko kuom jo od bura mane onyiso mor margi ka gisingo tiyo ne oganda. Wachako ng'iyo ni to tich chako gi kanye to dhi rumo gi kanye to higni 5 gi gidigombo nang'o matimre Lang'ata kik ibe jatel mawacho na abro timo inyalo wacho ni kelo ni jopiny stima to kara gidwa pi to ng'eyo tabu mar niang' en kama nyo parwa nitiere kodonjo ni to en ka wach masin machemle Muoroni e Miwani to ng'eyo gimonego timie. Wabro make sure ni sirkal mondo ka wach mar pur mwandu madhine jopiny ma sirkal mamalo to gi mapiny kata mapiny nyaka nyis jopiny ni wach mar pur ni e lwetgi. Jo od bura go puoyo kaka od bura mar 13 ni kod lony kata kamano gigombo ni chike moko mondo chuogi manyalo dongo demokrasia. Nitiere our role manyaka watim nyaka wakil legislation manyalo miyo loopholes mane waneno ka idino negi kendo gibede ne kata ka commission nitie kanyo kata ka gichiwo tijgi to surely nitiere kuonde moko malo nyaka bedi ni oketo gik moko bedo motegno zaidi. Wabo keto chike madhi favor oganda ma Kenya ka duto te. Chik ma at least ka okel to en chik manyalo konyo ng'ato kimaendeleo. Gisingo keto e tim pesa mar CDF mar jolo jopuonjre kata obedo ni luoro moko nitiere ni nyal bi wany oko omenda mar CDF kowuok e omenda mar od bura. The one that was removed by the court was the 2013 CDF. But NG CDF
2015 is there. It has not gone to court because it is the government. We see, we are saying national government. It is the government itself that is funding. TDF no tokone ko bwasa wako nikech mane gima osebedo ka konyo ji sana. King'iyo a constituency level, nthindo dhie school gi bursaries. Sani kwa golo bursaries no, to nthindo bo dhie school nade. E ting' maluwo ndikruok mar jo od bura en mar yiero spika mar 13 men chalo ni biro bedo mapek e kind kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod mano mar Kenya Kwanza ka giduto ginyiso chir mar yudo ombulu mabiro yango spika manyien. Bunge ka men no emwang'iyogo. Koro wach spika to an gi geno ni kaka wang'eny gi jo bunge en mana ni jomoko ka osechako nyiewo jowa moko. But what the temo matek kabisa mondo wayud speaker mamarwa. Ubiro bedo matek. Mak mana wan to wabiro bedo guided gi ODM kaka dwaro. ODM odich go kwano, jomoko ka be go kwano. I'm praying and hoping that it will be Marende. Jo od bura pod igeno ni biro molo mar yudo tiegruok makende kaka od bura mar 13 biro dhi tiyo. Chenro ni igeno ni biro dhi nyime nyaka odiechieng' makiny. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Apisa mag duol mochung'ne yiero kod kiewo mano mar IBC ne obago wuoth mamuol ka ging'ure wi arita margi magiwacho ni osiko mana ka bedo marach ahinya e kinde yiero. Giwacho ni josiasa osiko ka buogo ngimagi kendo donjore e tijgi. Apisas go ne wuotho nyaka kanisa mar AIC Milimani Nairobi alam ne ringre Daniel Musyoka mane en apisa mar IEBC e kar chung' od bura ma Embakasi East mane okwany konegi Oloitoktok County ma Kajiado. E wuoth manochakore log tich mar IBC Anniversary Towers, komako apaya ma Uhuru Highway korieyo e kanisa mar AIC Milimani Nairobi, ne en mar kuyo kod ng'ur. Kod rapar ne jowetegi mosewito ngimagi. Ywakgi en ne piny owacho mondo jiw arita margi magikoni rochore ahinya e kinde yiero. The leadership of this country, particularly the presidency and his government, should immediately ensure that electoral officials and IEBC in general is secure. It is very unfortunate what we saw at the National Tallying Center, and this was replicated in all the other areas. Gihumni kata obedo ni gichiwore mar timo tijgi. Jok ma ok ohero adiera koting'o josiasa moko yawo korgi lwenj bim gi guok. Ma kinde yiero ka kinde yiero, nyaka giwit achiel kuomgi ka gichiwo ranyisi kod nek mar Chris Musando higa 2017 kod mar Daniel Musyoka higani. We are tired of intimidation by the political class. We want this message to go straight to the political class that we are also human. We do not want to be intimidated. We do not want to be harassed in our tallying centers. We have had some of us who are even beaten, physical fight in the tallying centers. We even have presiding officers who manage elections at the polling centers. We had one of them in Eldas constituency who was shot at his leg, and today he has lost one of his legs. His leg was amputated. So we are saying that we need security. We need to be covered. Gikoni en gimalit ni e kinde ma josiasa miel kanyiso mor bang' yudo loch e yiero. Apisa mag IEBC to iiko nikech thoe ma itudo gi weche siasa. It is unfortunate that as the political class are being sworn in and celebrating the works of our hearts, we are going to the grave to bury our own. It is very painful. It is very heartening. And we want to say that we would like a Kenya where nothing like this is ever repeated. Kata obedo ni sandogi kendo ibwogo ngimagi, giramo ni gibiro medo chiwore mar timo tijgi. Let us also be allowed to work so that at the end of the day we will be held accountable for our actions or lack of them. But where we are intimidated and forced to work in a way that is not in law, then we'll have problems as a country. E kindeno jatend riwruok makedo ne ratich oganda Haki Africa Khalid Hussein okwayo piny owacho mondo kas nonro ewi tho mag apisas mag IEBC. We cannot be losing electoral officials every time we have an election in this country. 5 years down the line, Msando's killers are still running around scot-free. No action has been taken to bring them to book. No investigations have been concluded to tell Kenyans what happened to him. Apisa mochung'ne tiegruok IEBC Jackton Nyonje bende okwayo jo Kenya mondo sir IEBC e tijgi mar mondo konygi gi chwal duoko makare ne jopiny ahinya e kinde mag yiero. For those who have won, you celebrate
with the modesty, and those ones who have lost also concede honorably. That is part of the electoral process. And we are saying support this, support IBC, because it's the referee. Like any other game, without the referee, that game will not be there. So protect, and by so doing, we will strengthen this institution of IEBC. Apisas mag IEBC gikone ne ochiwo luor margi ne mosenindo Daniel Musyoka e alama mane obagi kanisa mar AIC Milimani kendo yuore gi familia mar mosenindo. Musyoka ichano wik kiny e gweng' ma Mwala e kaunti ma Machakos. George Bati, Ramogi TV. Erokamano George Bati, wageno ni bedo ni ng'ato biro tiyo e tich moro amora mar IBC. Ibiro winjo ng'ur margi mondo gimbe giwinj ni gintiere kod arita kwe makare kendo gitim tiji kaka dwarore. Wadhi e kaunti ma Kisii, Simba Arati norwako ayanga kaka gavana e kaunti no e nyasi mane obagi alap Magusi. Arati makao kar James Ongwae nosingo medo chenro mag dongruok e kaunti no. Representatives of the UK Embassy and other government agencies. Honorable Paul Simba Arati, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Kisii County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the office, and that I will do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya without fear, favor, affection, or ill will. So help me God. Nyakora Mogigi kanyo no yero waka oyoyo wa mokwongo kata kamana disa mogo kuom doko mabende uoro e mbui marwa mar Facebook mano mar Ramogi TV. Jicho mchanganyi wacho ni kawuok Nyadorera wanradhwa ema wapako jo Kenya wendiko marach e mbui e wi Raila ene marwa Bakuku George Marthimlich Ohinga Migori County wacho ni en puoch gi pak ne governors mane ochamo moma lakini for transparency owinjo gikonwa ne gitiyo gi pesa di e loso chenro makawuono mana kaka Honorable Simba Arati noseketo wa ler. Francis Obwanda wacho ni mar Gemra Mula amor ni governors magwa duto maluo Nyanza ochamo moma ayanga kawuono amor gi governor Masiaya James Orengo. Nyakora mogiro kamano komorom oteno wakawiyo matin wadugo gi weche mathoth. Ya mama babu ni ejela. Iwinjo kakoro Nelson Mandela nobudhe jela higni 20. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are teams. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here for just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Kanyodo leo, twakwede nyuolore. Society ni kende maka daktari oseneno. Thieth ni orume aya. Idwaro joma tindo. Samuel kod Roslyn Ogege norito nyathi kuom higni 28. Gima ne tek mogik ni an wuoyi makayo. Bang'e to ne giyudo duoko. Mak mana ni akwede pod nitie. Anytime mawuotho gi nyathi tiparo na kwalo nyathi. Tudri kod Ray Polo ka okelo ni sigand mich tich abich saa 3 mar otieno e Ramogi TV. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. My name is Stephen from Nyeri County. I participated in Shabiki Major League Jackpot and I'm a winner. With only 10 bob, you too can be a winner. Majina Simon Drango kutoka Bomet. Nimeshinda. Hata wewe pia utaweza kuwa mshindi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot. The easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Erokamano nyakwaro mugajwang kuom medo kete e Ramogi TV. Wadhi nyime gi weche manyien e chenro mar ang'ichwelo. Wadhi e kaunti ma Kakamega. Campaigns jotelo mopogore opogore wuok oko goyo debe ne Cleopas Malala mamanyo kom gavana ma Kakamega. Yiero mibago wuok tich juma manyien ka ochung' kod otiko ma UDA. Musalia Mudavadi nokwayo jodak mondo chung' e tok Malala mondo gimakre lwedo gi Johnson Sakaja e boma ma Nairobi e ting'o counties ma giteloe. Senator moyier e kaunti ma Kakamega Boni Alwale bende ojiwo sir ne Malala. Kamalala osingo thuolo mag tijene rowere ka oyiere jatend kaunti no mar ariyo. IBC nopuodho jochung' abiriyo e laro kom kaunti ma Kakamega. Kama wewe upendi Malala, Mudavadi ndio huyu anasema pigia Malala kura. Nyinyi vijana mnatafuta nafasi ya ajira. Wewe bodaboda unapenda uendeshe baiskeli yako. The opportunity is Monday. Watu wa hapa, muzaliwa wa hapa, damu ya hapa inapata nafasi kuwa governor wa Nairobi. Nilisema ama sikusema? Nilisema ama sikusema? Sasa ni zawadi gani nyinyi mnaweza rudishia William Samoei Ruto? Wach machal kamano kodhi e kaunti ma Mombasa mokuom Uganda jo akamba magin jo gombulu e kaunti ma Mombasa wuok oko mar siro Hassan Omar Sarai laro kom gavana Mombasa yiero ma tarik 29 dweni. Mike Mbuvi Sonko mane okopuodhi e ng'we laro komno ema otelo ne Uganda go ka koro giwacho ni Omar ema nyalo miyo gitelo makare. Sonko ne odare kweth mar Azimio One Kenya Alliance kendo riwore kod jo Kenya Kwanza toka ne othiche oko e piem mar Compton County ma Mombasa. Dola hii kesho, hii tarehe 29, kila mtu ni voter, kila mtu analinda kura na kila mtu anahakikisha kwamba pia yeye ni agent.
Kwa hivyo mimi nawaomba kwa unyenyekevu, the Kamba community ambao wamekaa Kisauni, they supported me to a man. The Kamba community that they are all over this town, please, on Monday, tupalize hii maneno asubuhi na mapema. Kawawuok e dho wadh nam chumbi to wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu. Kuom ward 35 manie kaunti ma Kisumu, jochung' 34 ne oyier kod duond bura mar ODM. Kata kamano, Billy Odhiambo ne oringo ataro mar apaka kendo noyudo loch ka ochung' kar kende kaka independent. Millicent Odhiambo miyo wasigan loch mare e ward ma Kobura. Billy Odhiambo ne omuomo apaka mapek mar duond buch ODM ni mar kuom ward 35 en kende ema ne ok oyiere kod otikono. Owacho ni oikore mar tiyo ne jopiny mawuok Kobura ni mar nochako bedo kod chia mar telo e mbalariany. Kata kapok na chung' noyudo kata e college kocha be na jatelo. Nikech kagombero naneno ka nitie gimoro kamoro nyalo konyo taweyo kadhi kamano. Nikech nyalo weyo ni ng'at moro botelo ni en mobokelo change migombo cha. Tibo yudo ni ng'ano nyalo dhi adhiya kamano to kokel change migombo no bi thuru. Koro seche moko gi Kisungu wacho ni at times inyalo bedo the change you want to see. Koro in mitemo mondo kony kama inyalo konyo. Koro kocha nan jatelo mu university na bedo jatelo secretary general. Billy mane timo campaigns mana ka idho apiko lero ni dwaro mare maduong' en lombo dongruok kowuok e sirikal mondo jopiny oyud resruok. Ing'eni kapok itelo kamoro nyaka ing'eni jogi ang'o ma gikonyogi sana. Chalo economic activity ma jogi timo. To king'iyo Kobura maber wan gi pur. Pur ema oriwo jo Kobura ng'enygi. Koro pur ne madwana ensure ni o employ ji mang'eny nikech kata ka gigombo ndiko ji dak indiko ji te tich. But inyalo create avenue ma jogi yudo ka ginyalo tiyo go maber. Koro ki create negi avenue imiyo gi kaka ginyalo yudo pi mayot. Imiyo gi kaka ginyalo yudo kodhi mayot. Then itemo create negi market ma bech produce ma gigole puodho giyudo ka giuse bei moro maber. Ing'eni kanyo koro ikonyo ji mang'eny ti employ ji mang'eny. Adieri vijana mang'eny bang' tieko skul gibaya gima gidwa timo molong'o onge. To Bill kanoduogo dala ka nochako wach mar pur kendo ne en ng'ama puro motegno. Matije mar pur no ochopo kama koro nobede gi greenhouses gine toke ka. Mamae mogole oko manyako chopo sama koro neno kata nobedo gi lek mar bedo MCA Kobura Ward. Otegno kendo dhi tiyo motegno. Agwero kamano ne jo Kobura ni nyogi neno mariek wang'ni magi koni telo nyaka mi ja youth mondo mi olok Kobura Ward obed Kobura Ward. Ni mar pile pachwa keno ga ni watiyo ga gi wach mar kako wach ni mondo watimno to wangne gino ni lokruok obed kuom kijana matin mondo mi okele lokruok. Wagone lweny kabisa nen gima nwachako katugo lakini nwang'e kuma pachwa ne nitie. Ne ok wang'e ni kijana matin nyalo go lweny magol ng'ano mosetiyo higni 5 to Nyasaye notimo nwa ono. Rem e welo mag duond buch ODM emane omiyo Odhiambo chikore owuok e duond od burano kaliekore ni chal ka gima welogo ne okotim e yo makare. Gino mane omiyo jopiny ochune mondo lar komno kochung' kende kama ne oyange kaka jaloch gi ombulu maromo 7,460. Millicent Odhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are teams. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today.
one app, Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Tarehe 26, 27, 28 tunaenda Nakuru Crusade Stem Hotel mwezi wa 8. Nimekutangazia mapema sana. Tukutane Nakuru, uwanja wa Stem Hotel. May God bless you so much. Amen. Nelson Mandela nobo de jela higni pierariyo. Nyarwa chati rom nadi dongo pongdi. Nyarwa mane? Ane ma paro ne weche moko machon mochwanyo chunyi. Silvia ma. Bye. Nyako jet. Kata kichati ndibiro wako go woche ne ya. Anto kichati jaya. Unasikia nya? Kawuon gi no jwange modhi loka. Monyombu. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Machiegni nyakoromoga jawang'wa dhi e pap chenro mar yiero jotugo mar tuk adhong boxing ochakore yango odiochieng' ma kawuono. Ten tuke adhong biro yiero jotugo mabiro ting'o bendera mar Kenya boxing e tuke mag Africa Championships. Chenro no ochakore odiochieng' ma kawuono kendo biro dhi nyime nyaka tarik 27 dweni. Tugo madhi tugo ni ing'eni an natiko game Commonwealth. Nabiro bonda yue matin. Bang'e kang'iyo gazete no ko ket nyinga e lightweight no kanyo. Ting'eni okanyal ng'iso makoch ni aromo to pod awinjo ka denda pod nigi teko nikech kila ng'ato piny ni nigi kama Nyasaye okete gi gweth mare neno. An ka mara yiga kadhi kama mano ka gik moko be dina maber. E boxing ka donga bo endelea tu. Nyakoromogi gi kanye machopo e giko mar chenro mar ang'ich welo. Erokamano kuom budho kodwa e chenro ni. Warom kendo saa 3 nyinga Simfros Okinda. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa ne en Belinda Winnie Adoyo.